Matino nigi thuolo mane e yiero mabiro ni ahinya e Nyanza. Erokamano Cleophas wachnane that great lady itelo no biro kiko dog chien be kiko ngeke ne be kik ngato wachne ke tin ke ango jiora darada ume ko ume to you have time yo masemo wangi go ikonege ni ibiro deal kodge sani again and again and I want a lot of mulu fast kaja 32 years aromo go professor nyongo kaka secretary general ma ODM to wala ro Kisumu rural constituency tana in my early 30s na rado kode molwar piny ma baba mo rescue aye gik mabeyo te ka kajitendo kata nyasa wacho ni children born in one's youth are like arrows. Zaburi 1:27 careful. Young people nyaka wuogoko gigi kaw ka jitindo. Raila molo dinga dinetere detention ko jaduong ok do wuok. Nino tere detention iko chiko ka dinetere ka 70. Ok do wuok na kensa duku Mandela dinetere detention ko ka do jaduong ok do wuok ngama wacho ni jo matindo ok nyal. Time is now. Presidency. What one wadware strategically. Tabu musebede eni ndalo mokalo no jo gatekeepers gi. Nenitie gatekeepers e bath baba to ne berde to gatekeepers maonge gi jopiny usiko wane ngani onge kodwa mandhoga baba ngani dum ke angoa ngani dum Uhuru ngani dum Ruto to kara gimigengo eni kowegi jopiny to lal na neno ka even when Professor Nyong'o was Secretary General ODM 2007 Raila the president pod ne I was able to bring him down bange gi loso magi ni koro kone ngane baba ngani onge kodwa baba ngani ndhogowa ngani ni kocha ngani kiango sane babu yueyo jomatindo kikunindi to wadwaro strategy dire chane wapudo upudi jomatindo upudi weda giru upudi kianga upudi weno wanoko enani wategno sane neno kata kajika ka Dr. Re molo geri kuwuok idwa no pudi babu wino geri kuwuok idwa no pudi jomatiri pudi okwabi yen ne jogo anane middle age jomadi retire oikre to adwaro ni presidency ma Kenya ka iyudo from inside Jomo Kenyatta Jaramogi banorwako Moi odonjo mobedo president Kibaki Raila manorwako Uhuru Kibaki morwako Kanyora Uhuru gineka the son of Sugoi okalo to kalo mana nige nene siasa kapodo tin monge gini monge kona modonje serikal muwuoko ko monyono koni monyono koja monyono omiyo this time modwan mo chak pangore for 2032 inside government 2032 awe uye wuigi nyiru wuog shila wuoguru wabiro neno after by 2029 2030 kata kore neno wui mochiek kata mama mochiek tiko ni bwana in wadhi kodi as our candidate 2032 ikaw from Ruto tuwaguonyo Ruto tuwaguonyo Kalenjin tuwaguonyo kabinde mokoke tuwaguonyo bath jo Kikuyu matin to kwa donjo to donjo nyue tialala tibim koro waketi kando matin wabed strategic wabed focus wabed joma dhi kucha to nyaka wabed gi joma bed nigi pesa either candidate nigi pesa or candidate wa support gi pesa mutegno election meka hotelo ndeke nyaka ringi helicopter nyaka wirewi namka TV ta nyaka ngiew ko nyaka nyodhi soda bendo tende nyaka jinindie magi te dwaro pesa omiyo we cannot just kwa ngat moro to wuke kona kamanenten na sebedo MP gapar kora romo bedo president no viability. So let us be ready. Jo matindo bende mabeyo kasela gereko kopo no kotegno ekonomikal so yudo ngama ko ronge ami milion abi chwadigi jogo
to moro watero piny modagiru ne dhi konyo baba malo gine mane derail the presidency because they didn't even know kuma the presidency omiyo direction mag miyowa sani gimiwa kage tam gimiwa kage loko dhoge kone giwe miyowa miya ka gima gin experts they failed us ne gide wadhi konyo lweny malo onge lweny mane gikonyo malo kata chiel giduogo mano mawa okwalwa tipen sama ni kwelo ne in kanye donge in manwa ori kaka soja kaka warrior to protect victory mar baba what happened kage biro goyo nage ka weda on the other side wadu mo kusungu mang'eny gi mathematics ologi ukinyi nge gine constituency gi wuondo ji ni wakonyo baba kurube gi pondo e otende madongo gi matindo wakili watieko wadwaro ni wari strategize wari organize kaka oganda luo joma ne odiemo loro ne gi oko mang'eny Cleophas no lor ne joma no lor ne gi oko mane wacho na ndhoke go